jokanyo mag chama to un kod ohala. Chop lek mar ohandi kokalo kuom hola mong'ere kaka Pamoja Group Loan ma ichiwo nyaka $10,000,000. Onge arita moramora ma ochuno ni nyaka ibedgo. Lim bad bengi mar Equity moramora mondo indikri. Arwaki chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Kama wamedo goyo mbaka kendo wamedo keloni oganda luo moketo tich matek e timo ohala kod keto mwandu. Machiegni chenro. Nyinga Cleophas Oluoch. E chenro makawuono wagoyo mbaka kod Robert Mbok Mado mabende en jatimo ohala to ohala motimo en mar duso nyamburko. Otime boma ma Nairobi. Ohala ni osetime igni buora kendo dochieng' makawuono wayudo thuolo mar twak kode ka wagoyo mbaka gik mathoth monego wang'e. Tainya sani oseyawro nyaka bedne e bombe mago ma Mombasa kod mano ma Eldoret. Kama kaka notwak kodwa. Nyinga Robert Madombok. Awuok Kindu Bay kata Homa Bay County constituency mar Karachuonyo constituency division mar Rachuonyo. Atimo ohala mar loso igeche kata gima waluongo gi dhongere ni car interior kata car upholstery. Tiende ni waloso imtokni kowuok kuom dashboard, roof mar mtoka, kombe mag mtokni, floor mag mtokni, steering wheel, gear levers, gear knob, kendo gimora mora mar imtoka, mano e tich ma watimo. Ne wachako ohala mar loso imtokni. Anyalo wacho ni nwachako chon matin. To kama koro nwachake maber ma wawacho ni wadwa mondo watim tijni kendo waket chuny wate tijni. Nwachako higa mar 2019 dwe mar adek. Manyalo wacho ni nyaka sani wan gi higni 5 gi bathe kaluwore gi kama nwachake. Gima notimore anyalo wacho ni wan waero geche to waero geche chakre kanatin na ng'ama noero mtokni. Nanyalo chwe mtoka gi lo, nanyalo loso mtokni matindo tindo gi. Koro asebedo ka ero mtokni e ngimana te. To gima timore kamano nomiyo brother na mabe iluongo ni Washington be osebedo ko ero mtokni. Koro kan wadongo, kan watiko university, wasebedo beda ka wan jomo ero mtokni kama wan ga lot of interest. Koro nyato ni interest no mar mtokni ema nomiyo waparo ni tang'o mwanyalo timo. Ma kane wachako gari mokwongo tik mane waloso ne en mtok brother na mane en Nissan Tida. To kan walose ne wachako matin, wawacho ni walosa ne gini to wang'e kaka wuok. To ne tijno nomoro wa kabisa. Kaka ne watimo gari mo waloso kombe mage, wakutemo kwa steering wheel, wamanyo joma be nigi similar interest. To mane kaka ne wachako wala wa marwa mawasani watimo. Ohala kohala kendo gik mwanya wacho ni gigo mokwongo ma ng'ato winjo obed ni dhi e yo makare en gimoro kaka bedo gi buge mag ohala. Gima dhongere wacho ni bookkeeping. Matiende ni inyalo ng'iyo ni kata kodiochieng' en expenses kata ang'o mitiyogo gi pesa momiyo inyalo timo ang'owa. Inyalo keto gi piny e kwan. Kendo inyalo ng'iyo ni e kwan nyaka iket kwan. Sani gima nyalo wacho ni watimo wan gi systems mwatiyogo mamiyo
wanyalo bedo gi manyalo keto yot e tich mar bookkeeping. Kendo wan gi external accountants ma konyowa e timo ang'owa, keto bugewa e yo moriere. Koro anyalo wacho ni mano e kaka wasebedo kwa keto bugewa. To gima ber mowinjo ng'ato tim mondo ong'e ni sami keto rekod, iyudo king'eyo ni ere kama pek bede ne ohala. En nyiewo gik moko, koso en kata transport mar gik moko, koso en e chulo ji, koso en e kiwango mane. Gimiluongo ni vote head. Ere vote head machamo pesa, to seche ma in gi books maber, inyalo ng'eyo ni dwe mabiro pesa di madwaro mondo ohanda ni obed mbele kadhi mbele. Higa mabiro kochakore kawuono, abro dwaro pesa di mondo ohala obed kochung'. Kapok ing'iyo kata ni bro yudo pesa di in kaka ja ohala, to nyaka ing'e ni to ere gimiluongo ni sustainability. Ere kaka bro yudo pesa ni. Inyalo bedo ni onge gi pesa no, to nyaka ing'e pachi ni dwe mabiro nyaka bed gi pesa maromo kama. Dwe mabiro maluwo mano nyaka bed gi pesa maromo kama. Mondo ko ohala obedi, mondo kiyud kaka jotich nyalo chul, mondo kiyud kaka inyalo chulo tax, kiyud kaka inyalo chulo permits, kiyud kaka inyalo timo tiyo gi pesa e yore tumo ohala dwaro mondo imed dhi mbele. Ohala ko ohala bedo gi matimata mage. Yudo ka nitie gima dho ngere luongo ni challenges. To mondo ibedi ni inyalo dhi mbele gi tich, kendo inyalo dhi mbele dongori kata kiyudo tabu matin mabiro. Tabu ng'eny. Mokwongo manyalo wacho ni challenge maduong' sani ji te ong'eyo kaka economy rach. Manyiso ni economy marach, nyiso ni dollar oseidho malo kipime gi pesa mar siling. Manyiso ni gik mane wang'iewo chon gi bei matin, sani koro bei omedore. Moko bei omedore kata diriyo, moko bei omedore kata didek. To kidwa kawo cost momedore ni tidwa kelo ne clients ne customer magi, tiyudo ka mano kelo pek. Yudo ka ng'ato wacho ni bei no sani oidho matin, ok atim ang'o, we arit mondi anyalo biro loso. Koro economy, anyalo wacho ni sani economy ok ber ahinya, to mano a big challenge ma wan go. To kopogore gi mano, wan kendo gi challenges kata machalo kaka materials mang'eny ma watiyogo. Pinjwa pok obedo e level ma nitie materials mang'eny ma kadwaro to wanyalo yudo gi mayot. Koro nitie materials machuno ma wagol oko mar Kenya mondo kwa tigo. Kasto wan kata king'iyo gima chalo kaka leather, watiyo gi leather mang'eny. To leather sani wan gi industries matin e pacho ka ma deal gi leather, maloso leather. Ne wan gi kambi moro ne nitie Kenya, Leather Industries of Kenya, nodhi piny ndalo Covid. Sani wadong' gi kembe matin, awacho ni ginyalo bedo kembe 3 maloso leather e pacho ka. Manyiso ni demand mar leather, king'iyo jomoko mabe maloso gik machalo wuoche, maloso kombe mag ot, odok obedo malo maloyo joma loso gigi. Koro mago challenges ma wan go mathago ji. Kendo challenge machielo manyalo wacho ma inyo helni mang'eny en challenge mar capital. Anyalo wacho ni mondo anyalo dwaro ni watim mang'eny, to wabedo gi pek nikech gigi dwaro pesa mang'eny. To kaka wan joma pok obedo gi pesa mang'eny manyalo wacho ni anyalo keto mamede industry, mano challenge machielo mantie, to wang'iyo kaka wanyalo dhi around it. Anyalo miyo ji advice ni kidwa chako ohala moramora kata kidwa chako ohala machal gi mawatimo, en ni gimokwongo manyaki keti, nyaki bed ni en gima idwa timo e chunyi. Manyiso ni en gima kibiwinjo pek e timo. Kik itim gimoro ni ng'ato timo. Mokwongo obed gima ihero, gima in go gi interest, inyalo timo e yo maber. Mar ariyo, nyaki ng'e ni to ka en ohala midwa timo, be ing'e gima en. Manyiso ni owinjo tim gima dho ngere wacho ni research. Timane research mari. Ka en ohala machalo kata ohala midwa timo, timane research mari ni to ohala madwa timo ni, mokwongo be an gi gima idwaro mondo atime. To mar ariyo, jomoko be timo gima chalo kama. En ang'o madhi timo mopogore gi gima joka timo
mondo atim ang'owa mondo abed ni anyalo dhi mbele e yor mar ohala ni mopogore gi joma moko kaka time. Manyiso ni en ang'o minyalo timo manyalo keti e wi jomoko matime. Nikech kata ka en awach ni koro idwa timo ohala, nyaka ing'e ni to jomoko matime e yo mane, to in idhi time e yo mane molokore mopogore gi ma. Koro mago ariyo kuom gik manyalo advice ng'ato mondo tim. Ne jogo manyalo dwaro services magwa, wan e dala ma Nairobi kama iluongo ni Thome kata Garden Estate. Wan e dala mar Mombasa kama iluongo ni Bombolulu kama chiegni gi Bandari Villas. Kendo be nyalo yudowa e namba sime wa mokwongo inyalo yudowa e 072968971. Mano namba mokwongo. Namba mar ariyo inyalo yudowa e 072283895. Mago numbers minyalo yudowago mag sime kendo wanyalo miyi kony e yo mayot. Koro ne jogo te manyalo dwaro gimoro amora interior mar gari, kata bed ni nini oyiech, kom mar gari oyiech, kata bed ni dashboard mari ok ber ahinya, bed ni in gi roof ma gore piny mar mtoka, bed ni in gi dhoudi madwaro tich, bed ni carpet idwaro kata maber ma luoko yot, inyalo yudowa e yore ma namba sime mawachogo kata e kuonde ma pimo ni wantiere go e yo mayot. Bende ne walimo kar tiegruok mag joriemb nyamburko mong'ere kanyo ni Affinity Driving School, kama bende ne wayudo mano wuod luo mong'ere ni Victor Kea Oluoch, tich mosetimo kuom thuolo ma higni malach. E kindegi owacho ni tijni osebero yuto mare, kendo kamae e kaka notwak kodwa. Nyinga iluongo ni Victor Kea Oluoch. An onyuola Siaya kocha, lakini adak Nairobi kala Kisama. Atimo ohala mar driving school and computer classes. Biashara mar Affinity Driving School nochako last year dwe mar abich. Makanyo ema kana se neno changamoto 1 2 3 kama nantie ema nawacho na achako ohala ni nwach neno ohala ma ang'eyo. Asebedo japuonj nati school moro maniluongo no Fesco. Kanye mana yude skills ba awacho no skills alafu nan code passion an kendo nan code naero miyo drivers mondo gibed kod safety i barabara. Mano e guma osemiyo kakonya sana. Okay, kama biri i capital kanyo en guma neno okawa time sana. En kod a lot of challenges. Koro anyalo wacho ni nitie osiepe na moko maneno jola kana akwayo kidogo niwach en ohala madwaro en capital maduong kidogo. Okay, en ohala minyalo chako niwach odwaro geche, odwaro office mondo furnish kod licenses moko mondo iginene. Koro nitie osiepe to kod yani savings na matin mananago emo kanye manayudo yani capital mara manwachako go ohala ma driving school. Mondo mi ichako ohala ma driving ni ama mondo mi iendesha maber, nyaka ibed ng'ama kod passion about driving, to nyaka ibed ng'at ma bende osetie school moro build skills. Koro kaka an asetiyo e school build skills mar driving. Anyalo manage, I can provide labor and I can do anything pertains in driving. Anyalo bedo receptionist, anyalo bedo japuonj, I can manage it, anyalo dhi barabara mondo apuonj ji. Koro ang'e gite. Koro mondo hala ni mondo opik ni maber, you must be able to understand kamora mora part mora ma obed reception, okay?
obed how we manage it, tunyalo provide nyaka labor. Mano ukidhi bedo tich matek molo ndiko ng'ato to inikia inigolo mana pesa. Biashara mar bati driving ng'eno en guma bedo control kod sirikal. Koro we are just like agent matiyo na sirikal. Koro wan gi gik moko ma kitimo. Number one, nyaka ibed ng'at ma provide service but delivery mari nyaka bed ma satisfy yani customer, because en biashara ma referral. Koro ka services ni ok satisfy clients ni, to dhi bedo shida sana mondo ng'ato orifani. Koro number one thing, ng'ata madwa chako biashara ni nyaka make sure na service delivery is at peak. Mano guma nyaka ensure kabisa. Number 2, biashara mora obed mar driving, obed marango, nyaka ibed ng'at ma discipline. Kin bedo but discipline, because en biashara maintain pesa ko kinyal timo what we call financial management maber, to nyalo bagi. Niwach kaka idwa tiyo gi fuel, idwa tero wanafunzi penj, idwa timo anga so many things. Koro biashara nyaka ibed ng'ama discipline, to in ng'ama fuatilia one from the letter from A to Z kaka biashara ringo, to you get to know feedback mag clients gi wacho nango kanye mag yude, yani challenges. Nyaka ibed in touch kod clients mondo penj gin kaka uneno nango kinyalo medo suda mondo nwach you cannot be perfect. Sam yudo makosa achiel kucha tibiro wacho mae ka client kaka wacho nani anyalo inuka mondo atim 1 2 3. Koro as Affinity Driving School mane kaka watimo, we get to in touch kod clients achiel. Driving chakro National Transport and Safety Authority B wasebedo gi changes mang'eny. Chon kanwa somo tiyudo ka watimo BCE. BCE ni noting'o gare matin. BCE ni noting'o gare matin, oting'o commercial, to ting'o lori. Makani in kod diere chaka in kod 8,000 ni moro, you can be able to do all these things dichiel at once idhi penj titieko. Lakini sani nitie a lot of changes en niya, ng'ato madwa register e school, it's either kodwaro pikipiki obo chako gu pikipiki mondi kodhi tuk, lakini chono onyalo timo pikipiki tuk once. Mano class A, nitie class A1, A2, A3, mano part ma pikipiki. Ng'ama dwaro gari kaka saloon kani, ng'ani nyaka chak gari matin, odware manual ama automatic. Chon automatic ne onge, koro wan kod class B, wan kod B1 en class ma manual. Koro nyaka itime kisetieke. Ng'ama timo B1 matin manual transmission onyalo riembo manual to kod automatic. Lakini ng'ama purely timo B2 main automatic, the person nyalo mana drive automatic. After 2 years ekinya dhi commercial, mamano koro en class C. Kendo after 2 years ekinya dhi C1. After 4 years eka koro jok madwa timo taxi ang'ogi inya timo B professional, ami nyalo timo D1. Koro mage kaka classes changes mani driving school. Choni nyalo timo BC, alaf igoni stamp ma class A minyalo riembo go taxi. Lakini sani to okinyal timo amano, nyaka chak gari matin, itiek 2 years idhi gari maduong' kidogo mar C en kanta gi ekidhi C1 amano. Yani challenges mwa face i biashara mag driving gi. Number 1, nwach en gima tiyo gu fuel wawinjo ka hinyowa sana. Mano number 1 thing, fuel en gima hinyowa kabisa. Mano challenge number 1. And then number 2, nen kaka fuel osemedre. Spare parts mag gari, koro in case of maintenance kaka gari mwatiyogo, in case of maintenance iyudo ka spare parts kata kidhi nyiewo mag gari oshuka. Number 2, kidwa medo gari, niwach ka clients osemedre idwa ni med gari, iyudo ka import duty ama gache bende omed. Ntuma biashara ma entails gari purely gari. Koro mano pande mar gari iyudo ka wang'eny kod yani challenges ailano. Yani challenges moko wan kaka kod licensing gi samo yudo kaka chon kanjo nwachulo 10,000, lakini tinde yudo ka nyaka chule 10,000 to, and you have to renew it. Samoro
clients flowing is not there, lakini you have to pay those license. If they are not in place, in ibedo but onymbatunyalo hinyi. Koro there's a lot of maintenance cost money driving, but you can only overcome that the number of clients bedo malo kidogo. If you want to come to Affinity, one could page marwa sani mar Facebook en Affinity Driving School. Kidi Facebook kache boro neno ibro gidene. Alafu namba mar Affinity one go bende ma inyalo yodwa is 0736 51 6466. Mano namba makigo sasa ami oro kuta WhatsApp, we will be able to konyi kila kitu. Kaka Affinity mondo iwachinwa kakidwa nwa konyi to mano wadhi bedo nwa timo kila kitu. Kanyo kidwa i Facebook account to bende inyalo yodwa i number wa direct, you can just call. Wakauyo machuok e chenro mar Ohala gi Mwandu. Kawaduogo, waiko ni mathoth koting'o ja ohala marwa mar juma. Kik idhi mabor. An gadier ni nitiere gimoro marach e chuny sar panch ji. Ochalo ng'ama nitie gimoro malich machando, to an ang'iye maber ahinya. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Jwang e chenro ni mar Ohala gi Mwandu. En mor mara ni podin kodwa e chenro ni. E kardak malaki sama e kaunti ma Nairobi, waromo gi nyarluo mano matimo ohala mar duso jomamine kod jomanyiri. Tich mawacho ni nochako timo higni 2 mokalo. Wachopo kare mar timo ohala ma otisi kanyo ni Royal Beauty Parlor. Tijni nyakwar Ramogi Jwang oloso kogno, oduso pien del kachiel koda ka weche mamoko motenore kod jomamine. Odiochieng' ma kawuono oloso nyaka yier wich. Waromo kod Caroline Atieno Manyasi. En e ja ohalawa mar juma. Okay, nyinga en Caroline Atieno Manyasi. Nonyuole Kakamega County, a village mar Huisero. I'm a cosmetologist by profession. Na timo course na 2013 diploma to kana tieko na chako tiyo kaja puonj Joy Beauty College in Eldoret for 2 years and a half. Then opportunity moro yudore abiro Nairobi, whereby I was employed in a beauty as a beautician for 1 year. The capital manaya ogo palani na yudo from savings, and also partner mara no konya gi part of it. Business ni time I was employed, I had that opportunity also maruwotho around estate, rango kaka jitiyo, kaka ji offer the services estate ni. To naneno ni the places I visited, naneno ni the services they are giving is of low standard. So nadwaro ni mondo akel difference ama kelo gimanyien e estate.
nikech ibo yudo ni joma ng'eny mong'eyo gima gidwaro ama the best ne gidhi garango services gi e town. Koro na decide ni the knowledge I have, why can't I bring in the estate so that joma dhiga town rango services gi mondo giyud kae watimo services te. Watimo body massage, particularly watimo Swedish, watimo pedicure, manicure, facial, we do face scrub, we do the nails, the stick-ons, we do tips, and so on. That is side mar beauty. To kadoke side mar hair, waliedo, watimo dreadlocks, watimo color, watimo chemicals, watimo finger coils, and also blow dries and other services man side mar hair. Okay, the business is good. First of all, there's no way inyalo koso yudo client. Once you have the skills, there's no way inyalo bet koki yudo pesa. Osekonyo mang'eny nikech karango e ot madakie an gi gik moko mase nyiewo. Karango e dala kuma onyuola ase konyo kata gedo ot gi gik moko mang'eny. Iyudo ni samoro ng'ato ken gi shida kamoro, at least ng'ato ka goni sim ne odwaro kony, inyalo konyo. Challenges ng'eny in any business moro amora nyaka obed gi challenges. Challenge mokwongo kichako business no okonyal pick quickly. Nyaka imi business no time for the business to grow. Yeah. So ibo yudo ni samoro iyudo customer, iyudo customer, samoro customers onge, but you can't lose hope. You just keep pushing. Another challenge ni I'm also a baba, so the challenge you get that the other clients pokoye ni a female can do their hair ama can cut their hair. Another challenge also in workers, yudo workers man serious. Inyalo yudo work somebody coming in odwaro tiyo, obiro kawuono kiny ok inewe. So those are some of the challenges. Anyalo mana nyiso ji ni arwako biuru and experience the best service. I'm a professional. I know what I'm doing. So anyalo nyiso ni biuru mang'eny. Arwako number mar sim en 07 29 32 36 02. Yeah, on Facebook, you'll find me as Teams Tito Owino Manyasi. Same to TikTok and Instagram. Teams Tito Owino Manyasi.
Ma emakelo wa giko mar chenro ni mar ohala gi mwandu. En geno na ni in bende imedo yudo geno kaachiel koda ka ng'eyo mowinjore kotenore kod ohelni ma ichako kendo itayo gi ogandawa. Tudri kodwa kendo juma manyien e chenro ni mar ohala gi mwandu e seche makama. Kama medo goyo mbaka mano kotenore kod weche makelonwa dongruok kaka oganda luo. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Bende un jokanyo mag chama to udwaro omenda mar jolo ohandu. Yud hola mong'ere kaka Pamoja Group Loan michiwo nyaka $10,000 bad bengi mar Equity moramora. Bende ibo yudo tiegruok ewi weche mag omenda kod kaka inyalo rito ohandi. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing, but how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space.